Haya, mano mana omenda man SHIF. Mang'eni jopiny biro chako luongo ni SHIF e kinde mabiro mbele. Monego bed ni koro kawo kar okumba mar thieth mano mar NHIF ma koro ok bi tigo de pacho kae kendo koro ibiro bed ka itiyo kod mano mar Social Health Insurance Fund. To Dr. Eli, wang'eyo ni magi duto e kinde ma magi timore, ng'ado omenda mano mar SHIF obiro kelo pek ne jopiny. Atamalo 2.75 mar osara mago mag jotije pacho ka ibiro bed king'ado. Ma nyiso nang'o omenda ma kamae. Ang'e ni jopiny kochakore dwe mokwongo ponono ok ibi winjo ber moro amora kaluwore ni king'adi osara mari biro bedo mapiny. Kata kamano e kinde mabiro mbele bende obiro kelo ni wafungruok. Apani paro ma sirkal nigo kako ondike, kako pare to en paro maler. But Kenya ka waber gi paro maler to tim bang' paro ema ketho wechegi. Paro mowuok e Social Health Act en ni the Social Health Authority wabiro bedo kwachulo 2.75 atamalo 2.75 mar mshahara. Token joma tiyo kende kata jok mok ti man gi yore moko mag nueng'o ibiro go kwan ni e higa iyudo nueng'o maromo nade, to ibiro dwane mondo ichul atamalo 2.75 no nueng'o mari. Mae ka sirkal ochoko to winjo bed ni konyo e yo mar primary health care, to gi social health care, to gi critical health care kata madwaro ambulance and chronic diseases ma jowa nigo. Gima dhi bedo matek ka en ni kosechok pesa ni to kaka wang'eyo sirkal ok owinjo bed ni go ohala. To ka sirkal ochako ni pesa ni ka gisechoke to gine ma gidhi go kode ohala, to kuonde ma gilale ka mapile mag mibadhi gi nyaka bedi. Omiyo ka ber king'ade to sami wuok midhi e kar thieth kaka an kuma e Homa Bay County owinjo bed ni ka koro oseng'ada pesa ni to ka wuok adhi Homa Bay County refaro tayudo jo thieth makare mochul ma ok ogomo to kendo ayudo gige thieth malong'o. Kae ma ng'ikruok dhi bede. Koro king'iyo statistics, paro ma sirkal osebedo ka paro mang'eny gi, chances ni gi succeed ang'e ni bedo ga less than 50%. Koro an e pacha taneno ni idhi ng'ad jok matiyo to jok ma ok ti bende biro register kaka members. To bende mano bende ma